Kwaramogi odiochieng' mabende kweth motisi ni Gen Z osebedo ka dhiro weche mag ng'anyo e pacho kaendi e gwenge ma opogore opogre ka ginyiso ichwang' margi to kod dwaro margi kotenore kod paro mar chik mar omenda magisani nitiere nyim od bura. Jood bura bende weche ma kawuono oluto ombulu ka bende gigolo pachgi kendo gikawo korgi e weche mag paro mar chik mar omenda ka thothgi ne okadhe e somo mare mar ariyo. Gwenge mago mag Migori gin joma gin derepe mag nyamburko bende omi puonj makende motenore kod weche mag bedo makare apaya kaachiel kod duol mochung' ne bedo makare apaya e NTSA kaachiel kod weche moko motenore kod mago mag tuke. Magi to kod moko mamoko Koromg Kajwang' magi weche ma omiyo pek. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it. Od bura opodho paro mar chik mar omenda mar higani ka joma ne osire gin jood bura 204 ka moko 115 ne okwedo chikno. In 3 to 4 years, they'll come back to us. 2027 is Tuko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. It's our country as much as it's yours. Jopiny counties mopogore opogore pacho ka owuok oko ka medo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Giramo ni biro medo keto ngima kama tek ne jo Kenya. The petitioner has not proven his case. Quite weird finding by the court. I look forward to, it's called what, Generation Z or Z? Ng'ado ni kit somo mar CBC ber kendo diro oko bura mane omak gi okil Nelson Havi manidwa ni ochung' kit somo no. Koromgi nena ka intiere kanye layo mag tudruok duto gin mago ma oyaw kendo inyalo tudri kod namba mar 2-6-0-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Jama bende nachiel kachiel e Citizen Digital machiegni mondo mi wami weche manyien ibed kod chakruok nyaka giko. Nyinga Ochengi Manuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Ka wachako Koromg Kajwang' en ni budget ma pacho ka en mano mane osesom kendo paro mar chik mar omenda mano finance bill kane okadhi en emano dhi siro budget machal kamano. Kata kamano Koromg Kajwang' kaluwore kod lokruok mano timie paro mar chik mar omenda no mabende koro dhi kelo lokruok e weche mag budget mane piny owacho osesomo kaluwore ni finance bill emana dhi siro omenda mabende ne dhi wuok e weche mag budget no. Kotenore kod manya Koromg Kajwang' nitie lokruok mabende koro time budget ma okuongo omenda mane oketi ne budget ma pacho kaendi kendo lokruoge gin mago mopogore opogore ka thuolo mondo mi oyang ni moko kuom lokruoge mabende koro idwaro mondo mi keti e budget mari komenda ma 2024 2025. Omenda gi gin mago migolo e kwan budget mane osesom ka koro moko kuom kidienje kata moko kuom bed migepe kaachiel kod chenro moko mag piny owacho gin mago ma koro idhi ng'ad kwan omenda mane oketi ne tayo chenro mopogore opogore. Wan wang'e ni to gin mage e kin mamoko mabende ong'adi omenda. Ka wachako wang'eyo mano motenore kod weche mag somo. Nitie lokruoge mabende oketi e sekta mar somo e budget mabende koro mar higa ma 2024 2025. Chenro mar somo nitie chenro mar chiemo e skunde ma Indian School Feeding Program. Omenda mano ket kanyo ne en omenda maromo shillings bilion 3. Kata kamano gie sani idhi ng'ado omenda maromo shillings bilion 1.8 kowuok kuom bilion 3 no matieni omenda madong' en shillings bilion 1.2. Ka wadhi nyime podi weche motenore kod gigo mag somo en kanyo ni chenro mag gedo e skunde magi weche motenore kod gero gimoko kaka klese timo dongruoge mopogore opogore e skunde ne oketo omenda maromo shillings bilion 3.2. Kata kamano gie sani nitie omenda ming'ado kowuok kuom bilion 3.2 mano bilion 1.6 kendo omenda madhi dong' makoro dhi tigo de chenro mag gedo e skunde dhi bedo shillings bilion 1.6. Ka wadhi nyime wantiere kod weche mabende nitiere motime lokruoge budget no kapod wantiere weche mag somo. Chenro mag jopuonje mag JSS mago junior secondary ne oketi kanyo ne weche omenda maromo shillings bilion 18.9. Kata kamano omenda midhi ng'adi en duto mano oket kanyo bilion 18.9 katiere niya omenda madong' kane weche mag interns mag JSS dhi bedo kanyo ni onge omenda moketi e budget ne lokruoge motim.
Ka wadhi nyime wantiere kod moko mabende otimie lokruok e weche mag somo. Nitie chenro mar HELB en gino mosebedo ka siro jopuonjre mabende somo e skunde mag mbalariany to kod kuonde moko mago mag somo. Ncho keto omenda mar shillings bilion 62.8 kata kamano idhi ng'ado omenda e bilion 62.8 no idhi ng'ad omenda mar shillings bilion 3.2 matino omenda madhi dong' en bilion 59.6. Ka wadhi nyime nyakwaro Mugajwang' komachielo bende otimie lokruok e budget e weche mag somo. Nitiere kuonde tiegruok mong'ere kaka TVETs mago tiegruok mag lwedo. Omenda manoket ne en bilion 30.7 kata kamano nyakwaro Mugajwang' omenda no koro idhi ng'adi milion 800 matin igolo e 30.7 cha ka chenro mag TVETs dhi dong' kanyo gi omenda maromo kanyo shillings bilion 20.9. Kadhi nyime nyakwaro Mugajwang' e mamoko mabende otimne gi lokruoge budget mabende ne osesom en ni chenro mag piny owacho apisi mano ma bende mag piny owacho omenda mano ket ne shillings bilion 5.1 kata kamano omenda bende koro dhi ng'adi en milion 451. Omenda madong' kanyo en shillings bilion 4.65. Ka wadhi nyime nyakwaro Mugajwang' chenro pod gin mag piny owacho mopogore opogore. Kar jot ma jatend piny oket ne omenda maromo shillings bilion 9.5 kata kamano idhi ng'ado omenda bilion 9.5 no omenda maromo shillings milion 500 ka koro omenda mabiro tayo chenro mago ma kar jot ma jatend piny biro bedo kanyo bilion 9. Ka wadhi nyime nyakwaro Mugajwang' e moko kuom lokruoge motime budget mabende ne osesom e weche mag arita. Nitiere weche mag arita nitiere kidieny mar jolweny noket ne omenda mar shillings bilion 173.1 kata kamano koro ng'ado omenda mar shillings bilion 7.7 matiende omenda madhi dong' matayo chenro mag jolweny biro bedo kanyo omenda mar shillings bilion 165. Ka wadhi nyime pod wantiere kod moko kuom gigo bende wacho kanyo osetimie lokruoge. Ka were gi weche mag arita donjo weche mag od bura wantiere kod omenda manoketi mabiro tayo chenro mag en bilion 44.6. Omenda no ndos kuom shillings maromo bilion 3.1. Omenda madong' mabiro tayo godo chenro mag kaka od bura en shillings bilion 41.5. Lokruoge mamoko bende otimie budget nyakwaro Mugajwang' nitiere kanye weche mag doho noket ne omenda maromo shillings bilion 24.7 gi sani idhi ndos kuome kanyo omenda maromo shillings bilion 2 matino omenda madong' mabiro tayo chenro mago mag doho biro bedo bilion 22.7. Ka wadhi nyime nyakwaro Mugajwang' e moko kuom lokruoge mane otim gin weche motenore kod counties noket ne gi omenda manigi dipogo mane equitable share maromo shillings bilion 4.1 kata kamano idhi ndos kanyo kuom gi omenda maromo shillings bilion 5 matiende omenda madong' mibiro pogi ne counties en kanyo shillings bilion 395. Nyakwaro Mugajwang' mago gin moko kuom gigo mabende wacho kanyo ni ong'adie budget. Gin mathoth mamoko bende mabende okwayango ni kanyo ma en mar mondo mi piny owacho ochop kare kwan omenda mane gigeto choko mondo mi gitagodo budget no bang' ka gisetimo lokruok e paro mar chik mar omenda mano finance bill. Keto wang'a mondo manen to chenro ma kamae biro bedo machal nadi ka paro no biro kadho kata kapo ni osetime lokruok to obi kadho obedo to piny owacho biro chopo kare budget mare. Ka wadhi nyime en ni ng'anyo mar kwedo paro mar chik mano bagi chuny boma ma Nairobi e yor mbui gi rawere matindo tindo manowuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda no. Rawere go nyiso lony margi e bago ng'anyo maonge ketho mwandu ka gisundo piny owacho mondo wit kucha paro mar chik no magiwacho ni biro medo rido ngima kendo bedo matek. Lidio Keyo nigi ler mathoth. Ne en ng'anyo manochakore saa 4 okinyi. Rawere matindo nodonje chuny boma ma Nairobi mar bago ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda 2024. Ng'anyo makamano olosi e yor mbui kama oting'o mbui mar X, TikTok, WhatsApp e kin mamoko. We're coming in, we're going to learn the roots, and we're going to tear down the grass up to the roots, and we'll plant new seedlings for this country. It's our country as much as it's yours. Ng'anyo makamane ni kod pogro kipimo gi ng'anyo makinde mokadho. Raweregi no pogore kidienje opogore kendo keore chuny boma ma Nairobi gino mano keto kwano bedo matek ne obila mane temo keyogi. Hii generation are high tech and they know, they are so more informed, and like now can you even say who is the leader? You can't, because it's the technological they're using. Chenro mag wuodhe kod ohala no obedo kod rochruok kata kamano onge mwandu moro amora manoketh gi rawere mane ng'anyogo ka gise obila kuom tiyo gi teko mathoth e keyogi kata obedo ni ne ging'anyo e yor kwe. As we came as peaceful protesters, the reason as why we are crying right now because of tear gas, I don't know, this is using force with the youths, and that is not good. Like, you should listen to the youths, by the way. They come in peace as we only carry masks, water,
For real, you see, we only carry masks and water. The reason as to why they are beating us down, wanachapa watu huku na marungu, that is so unfair. Just listen to us. Ataro mar pacho ganda mathoth ni raweregi okong'eyo gigo manie paro mar chikno gilero ne gin kod lony ewi paro mar chikno kakoro gidwaro mondo miwite kucha parono mabiro yiene piny owacho medo sure mwandu moko kendo bedo kod nyalo mar rango nonro magi e kind ng'ur mamoko. University education is too much. Again, this bill is very punitive. We are sneaking in some clauses. We have found that we are sneaking some clauses to increase the fuel prices just to pay for the deficit of the budget. There is no service in most of these hospitals. Yes, where is the tax that you collected last year? Exactly. The data privacy, where the government will have access to our M-Pesa, they can see how we're transacting money. That already is a violation because you're violating my privacy rights. I have a right to have my own privacy. So when you are going into my accounts, looking at how I'm transacting money, how is that right? Isiemo wang jod bura mondo mi kik kadh paro mar chikno kagiwacho ni yiero mabiro gibiro timo kaluwore gi kitelo ma jod bura go nyiso ahinya te paro mar chik mar omenda 224. Our MPs have forgotten who put them in office. We are the young people that employ them. In 3 to 4 years, they'll come back to us selling us building castles in the sky. And we're here to tell you guys that we're tired. We're tired. We don't believe you. MPs wakivote yes tunawa recall. Tutaenda tutafute hizo watu wa sign nini. Hizo vitu za kuwa recall. Na sisi tutavote. 2027 ni sisi tuko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. Atamalo prochiko maroganda moyore ng'anyo makawuono nyakuro mgaji wangin rawere matindo ginyiso chir marge ni gibro dhi mbele gi ng'anyo makamage kapenjo maduong' en to bende sirikal biro onjo duond rawere matindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo ka dhi nyime obila nobedo gi kinde matek kawuono ka girakore kod meche mag jong'anyo e chuny boma ma Nairobi. Ne ochuno mondo giti kod iro malungo wang' ka pi mikiro ne jong'anyo kawuono ne en mar rangi makwar kod maratong'. Kinde go oganda mohewo apar bende noyudo hinyruok kinde ne okendo noter gi kuonde mag thieth. Jong'anyo mathoth gin rowere ma bende orakore gi obila kuom thuolo maromo seche 6 kinde ne ok gidewo kata ger mar obila. Kaka jahawo marwa Eric Owenga lero ogai mar obila Japheth Koome koro golo chik ni ok biye jong'anyo rochendo mag piny owacho ka achiel kodonjo apise ma idewo e nying ng'anyo. Okinyi saa 3 apaya duto mochomo od bura mamalo ne olor duto ne oganda kendo ne oyaw mana ni jogo mane opuodhi gi obila. Jopiny makinde ne ochako ikore ne ng'anyo ne ochako luoro chuny boma Nairobi. Saa 5:30 ne pio ingo mogo tok rowere gana gi gana olore e chuny boma kendo omako apaya duto madito kaka Kenyatta, Koinange, Uhuru Highway ma kode obila mane bende oikre negi ma onge mendni. Rowerego mane oting'o boke ma ondiki andike makwedo twak ewi paro mar omenda e od bura no omako chung' motegno ka bende gikwedo obila ma giwacho ni tiyo gi teko mathoth. Even these policemen who are fighting us now, the ad finance bill is not favoring them. We have nothing to lose. He has everything to lose. We are going to do it until he listens to us. We are tired. Obila mane omanore gi iro malungo wang' nochako tugo gi jong'anyo, tugo ma bende ne chalo kama moro mokalo roweregi. Ng'wech makagika ne okwako chuny boma kendo obila ne lawo roweregi mana ka guogi apuoyo. Gima mako dhok en ni roweregi ne ojiwo pien dendgi kendo moko kuomgi ne ok mindi ne obila. Saa 7 kanyo ne ochuno bad migawo mar obila medo teko kokalo kuom obila mamoko ma bende ne ochopo ka koro oikore gi geche motegno mag kworo pi kuom jong'anyo mondo gisweki. Kata kamano roweregi ne pod ochung' kar tiendgi ka giringo koni koda kocha kendo gituch kamachielo gino mane ogoyo obila manie tich nyang'eng'. Ywaruok mapek ne otedore ka dwaro maduong' mar jong'anyo ne en mar chopo nyaka e od bura mamalo mar chiwo ote ne jotelo ma oyier madhi nyime gi twak e paro mar omenda ma 2024. Ng'anyo ma kawuono ni kata kamano ne opogore kod ng'anyo mamoko mapile. Wira ne onge timbe maundu kata njore mane timore kendo
ne jong'anyo time gi chuny achiel. Gima koro irito neno en ka bende ng'anyo mar joma tindo ni biro nyago olemo kata oyo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wawuok Nairobi wadhi Eldoret. Jopiny ma Eldoret ne obago ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda ka giywago pek mar ngima paro ni dhi kelo kokale osuru mane piny owacho keto e iye. Ng'anyono bende ne omiyo ogo piny wheelbarrow mane ogur e chuny boma ma Eldoret ka gilando godo huma mar UDA motelo e yiero mokalo. George Bati miwaler. Mana kaka bombe mamoko mane ng'anyo kwako motelo ne jood bura goyo ombulu ewi paro mar chik mar omenda ma 2024. Boma ma Eldoret ma en thurgi jatend piny William Ruto bende ne oganda okodong' e chien. Okinyi, oganda ne wuok kendo molo e chuny boma ka giting'o andika kod obok ka ginyiso ni ok gimor kod paro mar chik mar omenda ma higa 2024. Jodak ma Eldoret ne okoni paro mar chik mar omenda dhi medo kelo pek ne jo Kenya ma nyaka sani ngima odiyo. In that finance bill you hide mambo ya lands, you also hide mambo ya railway, you also hide mambo ya fuel levy. Kenyans are not mad. Kenyans are not stupid. They know what they want. To our elected leaders, you can do whatever you want in that parliament building. You can do any motion, any bill, any act. But when the time comes, we, the Generation Z, as has known, it has come our time. We will send you back to your places, your matrimonial places, we mean. We are on our own. We need to do this on our own. As a boy child activist, Tumona, many men are committing suicide, not because of relationships, not because of religion. It's about bills. Bills. Life is becoming hard. Kazi sina, I've now nimekaa nje for the last, sina kazi, sina bibi, sina watoto, na siwezi oa. Wamesema feeding programs in schools zinatolewa. I'm just thinking about the kids who live in Wajir. I'm thinking about the kids who live in Baringo. Amidi mar ng'anyo ne obedo e kinde mane kweth mag jong'anyo ne omolo kamorni ka ochimo wheelbarrow mane ochunge e chuny boma ma Eldoret e kinde kampen ne yiero mag 2022. Wheelbarrow mane ochuo gi sironyo ka gisidho duond bura mar UDA e boma ma Eldoret ne ok ong'eyo ni kawuono dhi bedo odiechienge mogik ka omosore gi yamo e kor lwasi. Kaka yoreno ni onge ji manodonjore kod mwandu johala kata rocho ratich ji mamoko, obila ne oketo kenge mag keyo jong'anyo e kinde mar ng'anyono. Paro mar chik omenda omiyo oganda onyiso chung' mopogore kod chung' mag siasa, kaka oganda ma iparo ne ok nyal nyiso ng'ur margi ayanga koting'o Eldoret, Kericho kod gwenge mamoko mayudore ho mar Okak ne owuok ka gikwedo parono kendo jiwo jood bura mondo wit oko paro mar chik mar omenda ma 2024. George Bati, Ramogi TV. Kweth jong'anyo mopogore opogore wuok oko ma kar romb gi kaunti ma Kisumu kod Nakuru mar kwedo paro mar chik mar omenda ka gidwaro mondo jood bura wit oko chik mar omenda no. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, jong'anyogo mathoth gi ne orwako lep rotenge ka oting'o andika mopogore makwedo wach paro mar chik iko omenda ma 2024-2025 ne ochako wuoth ka ging'anyo mamuol are kondele nyaka e chuny boma ma Kisumu ka giluorore kod wende mopogore opogore mar ywago ochumi. Moko kuomgi ne lak gi chongegi manyiso ni giol kod pek mar ngima. Ka moko to ne kwayo mondo Zakayo olor piny kaka yorno mar duoko osuru piny. Ng'anyo makamano mabende thothne ne itimo e yo mamuol, kata kamano ne oweyo ka thoth dukni ne olor. Kata yore mag wuoth bende ne ong'ikore. Jong'anyogo mathoth gin rowere maluongore ni Gen Z ne okwedo paro mar chiki komenda kata finance bill ma 2024-2025 e yo machalo kamae. Kikukal finance bill no, wan kaka jopiny wabro wuok oko to wadhi make sure ni onge ng'ata ng'ata, wan ok waluoro tear gas, onge ng'ata ng'ata mabro ketho mwandu ng'ato. Wadhi make sure ni parliament
oko pass bill no to ka gitemo pase to wabro occupy parliament mondo wakwa election manyien chakre Tuesday mabiro. Jatend piny temo nyisowa ni ok onego bed ni nyiminewa kata minewa kata mon ma wadak ge udigi ok onego bed ni dhi e ria. Sani koro kelnwa gimiluongo nang'owa pam diapers. Ok anyal tiyo gi diapers nikech sani omed nengo to mane manyicha miyowa tich mayot mondo mi watim ang'owa kik wanyiew gi napkins e chiro. Napkins onge. An adagi kendo achung' motegno ma kapo nono gi kalo gino ok abiye. Wane manwa yiero uto wane manwa miyo uteko to koro kudwa pousa gimwa ng'isou nudwa kura gi bundi okuti gi wiu waneno. Parliamentarians, we are watching you. We are the people who elected you and you are failing us. Hatutangoja Yesu akuje ambie Zakayo ashuke. Zakayo hashuke. Ni sisi ndo tutamwambia ashuke. We have the power. Kata obedo ni ng'anyo makamano mane otelie kod kweth mochung' ne kedo ne ratich oganda to ne itimo e yo mamuol. Apoya nono kweth machielo ne odonjo ma okikore igi kochomo tesend obila ma Kisumu Central kendo chako kwenyo obila ni gidwaro iro malungo wang'. Okang' makamano ne omiyo obila ochako keyogi kod iro malungo wang' mane gidwaro no. Karakruok makamano ne ochuo weyo ka nyidendi ariyo kod dichuo achiel ohinyore ma oring godo kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi. E kaunti ma Nakuru, ng'anyo makamano ne odhi nyime chakre lap mar Railways kochomo Kenyatta Avenue e alwora ma Shabab. Ng'anyo kuom seche auchiel, obila ne ochako rakore kod jong'anyo mane odino apaya ma Nakuru Nairobi e kinde mane gi ng'anyo mar kwedo paro mar chiki komenda ma 2024-2025. The taxes are too high. Our lives already are unbearable. Like now, I'm done with school. I'm done with school at Tigaton. There are no jobs. No one is even willing to employ. Those who are already employed are being overtaxed. Personally, as a medical doctor in waiting, I'm against this bill because just recently we were on the road fighting for our rights as the young doctors, and right now we've seen in the bill they're proposing to exclude our internship money, all of it from the budgetary process. Jong'anyo osiemo wang' jod bura mondo neni oluto mbulu ma wito oko paro mar chiki komenda ma 2024-2025 kaluwore kod nengo ngima mamedo ridore pachoka. Nono to pod gibro wuok oko mar kwedo wach finance bill no e okang' mamalo ponono gi puodhe ka jong'anyo ma Kisumu oyango mar wuok oko juma manyien chieng' tich ariyo kama Nakuru to owacho ni wuok odiochieng' makiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ka wuok Kisumu to kod Nakuru wadhi Mombasa. Odiochieng' mar ariyo rowere kaunti ma Mombasa ne ochako wuok oko kar rombgi mar medo sundo jood bura mondo kik kadh paro mar chik mar omenda. Gikone jotelogo ema ne onego kaw thuolo mokwongo mar nyiso migawo mar omenda mondo mi oduok chien osara to kod osuru mekgi kaka achiel mar medo kwan omenda monego ketie budget ma ok medo mana osuru ne jopiny mating' mapek to koro nyoro. George Aoko nigi ler. Ka gin gi teko kod mbi mathoth, rowere e kaunti ma Mombasa ne jochako donjo chuny boma gi maino ka giramo ni ok ginidog chien ngang' e wi sundo jood bura mondo mi olwar paro mar chik mar omenda higa 2024-2025. Rowere go oko ni achiel kuom chike mane onego ketie parono en mano mar duoko chien osara ma kore lach ma gikone ichulo jotelo ma pachoka. Tumeona hiyo damage yote umeweka kwa hiyo bill na wataka utusione, wataka utufocus kwa hiyo mkate, lakini tumeona yote na hatutaki. None of it. We want to reject the bill, not amend. Na sasa wanataka kututax kila kitu, haiwezekani. Wakenya tuna struggle sahi. Na sasa unataka tuende chini kabisa, hatuwezi. Hiyo bill reject kabisa, to reject. Public sector mnafanya nini na hizo taxes tulizowapea? Austerity pia kwenu, wacha tuone pay cuts. MPs mechukua pay cuts, president chukua pay cut. Wacha kupe mabibi zenu billions of shillings every financial year. Hizo pesa zinaenda wapi? Molokruok mar duoko chien osuru e moko kuom mwandu gikoni en mana yor umo wang' jopiny, ka gikoni en wich kuot ne gigo ma jopiny mayuto gi ni piny tiyogo e mana gimenyo e medo usuru.
Umeenda ukaamend ukatoa vitu vya zile tax wasema za motor vehicle tax, lakini umeongeza fuel levy. Tunakuona unafanya hesabu ya +1 - 2, bado tutaumia. Hii generation ya Gen Z tumeamua ni revolution, we are informed, na ni bado hii ni trailer. Wale mtakao vote yes, bado tuko na nyinyi. Members of Parliament, mnasema Gen Z hatujielewi, but tunajielewa, nyinyi ndo hamjielewi. You don't even know your job in Parliament. Shame on you, members of Parliament. We are already burdened by the societal and cultural role that we have been given. Kunyesha is not an economic activity. We will never accept to be taxed like that. Ng'anyo ma kawuono ne oyuore nyaka gi jogo modak kod ng'ol kaachiel kod riwruoge makedo ne ratich oganda makoni sani gi ngoro wang'gi mar menyo jood bura mabiro siro lwedo parono. Anatunyanyasha hata si walemavu, tunakosa hata lishe ya kukula. Mimi nafanya biashara hata ya njugu. Biashara ya njugu hata ushuru umepanda, kila kitu kimepanda. Kwa hivyo mimi nawaomba wabunge wetu wakipitisha hiyo tutapambana nao. Wanatudanganya, wameondoa sijui taxes kwa mikate. Hiyo ni kutufunga tu macho. Hiyo ni kutufunga macho. Hakuna kitu wameondoa. Hiyo ni kutuzubaisha tu. Yanaenda kuwafaidisha wao, yanaenda kuongeza ubepari na inaenda kumwangusha yule mwananchi wa chini. Because there are no job opportunities, but they're still insisting on taxing people. Hence, we want the bill to be rejected and not amended completely. Ng'anyo no mane ochakore kar tunge liech mantiere e apaya mamoi ne odhi nyime nyaka e apaya madigo, kaeto gichomo Mkroma kuma ne gigoyo tach e log tich mar Trent County ma Mombasa, kaeto gitieko wuodhgi e apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo Mwembe tayari. Yowang kabisa, yowang kecha kwanano gik matimore kod government okwayie kodo kabisa. Wan kaka vijende waamua ni government nyalo listen kwa wuok ndara. Ineno nikech government ok nyal winjowa. Obila Mombasa ne obet mana akicha kendo ne ok gitemo kata matin mar rocho ng'anyono mane gitimo e yor muolo. Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Kilifi, kuma rowere e kaunti ma Kilifi ne oramo ni onge lokruok ma gidwaro notimie parono mak mana go e piny. Wajinga wameisha nchini Kenya. Ile era ya kudanganya vijana eti tunafanya hivi kwa sababu tuwasaidie hivi, wamekupatia mwaka mmoja Ruto na hawajaona ile faida. E odiochieng' mar ariyo moluwore jodak e kaunti ma Mombasa to chutho rowere ne jowuok oko kendo mar bago ng'anyo ka gikwedo paro mar chik ma gikone kaber to nego wite kuchande ma ok kata timone lokruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ka owuok Mombasa pod wantiere weche mag ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda no bagi counties bore pacho ka gi ote achiel ni paro no nego wit oko chuth to ok loko moko kuom pend chike e iye mar uondo wang'i. Ng'anyo makamano bagi counties moting'o Kiambu, Bungoma, Kericho, Busia, Kirinyaga, Kakamega e kind counties mamoko. Ywak moro wigi kanyakla en medruok to kod ridruok mar ngima manyalo biro hinyogi pono ni paro mar chik no kadhi. Diana Olonde oriwo nomagi kendo loso no report makama. Odiochieng' mar adek mar ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda pachoka, oganda mawuok e counties mopogore opogore nowuok karomgi mar kwedo paro mar kalo paro mar chik makamano, magiwacho ni biro rocho dongruok ne ok mana jomadongo to nyaka ne rowere mang'eny ji onge tich. E gwenge ma Masawa, oganda nowuok oko kwedo paro mar chikno, kendo jodak e kaunti ma Kirinyaga ne ok odong' chien. Kalore gi jodak gi, paro mar chik mar omenda no thiro dongruok mag gwenge e kinde mageno margi duto gisebedo ka giketo ne telo mar Kenya Kwanza magiwacho ni hinyogi. Tulichagua hii serikali kwa sababu ya mswada ambayo walitupatia ya bottom up, lakini hivi wanatufanya wanaongezea tu vitu juu na tumekataa hiyo mambo yao. It's not just about sanitary towels. This morning tumesikia Treasury wameambia MPs that they're going to cut the NGCDF. What are they trying to do to our education system? The health sector, that is also a problem. The fact that we're talking about sanitary towels is even mind-boggling. To think that we have female representatives considering adding tax on things as essential as sanitary towels or pampers, it's crazy to think about. Jodak e kaunti ma Meru kod Kericho bende kinde ng'anyo ne oseyo mokalo jotendgi magiwacho ni ok osebedo kamiyogi thuolo kendo winjo pachgi e wi rach ma gineno e paro mar chikno. Tuna reject finance bill in totality. Wametoa motor vehicle tax, lakini road maintenance levy imepanda na 39%. Hiyo ni nini? Wametoa ati tax ya imported pads, lakini ngapi zina manufacture Kenya? 3%. In a country that people are already poor. Una tax pads kwa nini?
Huyu mtu wa kusema ati mama mboga, watu wa bodaboda, huyu Zakayo wenyewe sasa ametufinya kabisa. Hiyo bill si tuna reject sisi wote kabisa, na tumekataa. Tunasema this time hatujagui mtu mwenye wanaturingia na mavieti huku kwa barabara. Round hii tumekuja kubomoa, kuharibu, tuna reject, au sio? Hao MPs wetu kwanza, hao Wameru wametuenjoy for so long. Wamejieka wao ndio wababi, sisi hawatushughulikii. Maisha yenyewe inakuwa affected sasa ni sisi na watoto wetu. Hao wana watoto, sisi ndio tuko na watoto. Kwa hivyo sisi tushachoka, na vijana tumechoka ama tumechoka. Tunasema Zakayo afanya nini? Zakayo afanya nini? Tumesema leo kama vijana wa Meru, viongozi wa vijana, ya kwamba Zakayo tumechoka na wewe. Eimbo mar piny Kenya, counties kaka Bungoma kod Kakamega ne okodo giseyo tend William Ruto magiwacho ni pok okonyo ngimagi nyaka ne okaw telo. Bende giyango kit hinyruok ma nyithindo ma nyiri biro kalie ponono keto suru ne taulo mag riama wuok e pinje maoko. Bungoma we have the highest mambo na teenage pregnancy. Inatokea kwa sababu ya mambo na period poverty. Wanaenda ku tax pads as it is. Wasichana wetu wanaumia. Sisi tulipigia rais kura, na tangu akuja Bungoma, tangu tumpigie kura, tuja benefit na uongozi yake. Sisi kama wanabodaboda wa Bungoma tumechoka. Mambo ya ugora za tutaki. Kata kamano moko kuom jodak e kaunti ma Busia nosiro paro makamano kagiwacho ni dhi ng'anyo ok nyal biro loko gimoro. Gimedo ni gin gigeno gi tend William Ruto magiwacho ni biro kelo ni gidongruok ma uwinjore. Mambo ya finance bill hiyo inatuchoma kidogo, lakini sasa hatuna cha kufanya, itabidi tukubali. Tafadhali mwache kupanga maandamano within town, mwache wana biashara wafanye biashara. Sasa sisi tumechoka na wanasiasa kututumia. Sasa tuna support William Ruto, tuna support serikali kuu, tutafanya nao kazi, tutafanya naye kazi mpaka dakika mwisho. Kenya tutaki ni kuchoma lami. Dana Ulunde, Ramogi TV. Kawadhi nyime kinde mane oganda bago ng'anyo chuny boma ma Nairobi kaluwore gi paro mar chik mar omenda ma higani. Moko rowere ne ochiwore mar chiwo thieth mokwongo ne jogo ma bende ne oyudo hinyruok. Rowerego mane tudore e yor mbui mar X okonyo jogo ma oyudo hinyruok mopogore opogore kendo chiwo ranyisi kaka ginyalo rito hinyruok ma giyudo kapok gichopo e kuonde thieth. Giwacho ni gitimo kamano mondo jowetegi oyud yot e kinde ma ging'anyo. I have mobilized a team of medics, first aiders, nurses, paramedics, EMTs, yes, and they are all together here to assist anybody that will get hurt in the demonstrations. We are treating, but we are trying as much as possible to just offer quick first aid, what we can do, and then we advise on the steps they can do after we've given them basic first aid. Tumesaidia ambao wamekatwa, walioanguka, wameumia miguu, kuna wale walikuwa wamevunjika mifupa, lakini tumeweza kutumia method kadhaa kama stopping the bleed, tumesplint. This has made sure that hii first aid itawasaidia kuendelea pia na maandamano yao. Kawadhi nyime enilo kroge maka kod kacha kori dhi timne paro mar chik mar omenda tok jod bura mariyo kod ang'wen luto mbulu mar puoe ka moko 115 okwedo parono e chenro mane otak kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Parono mar chik koro dhi mbele komiti madhi timone lokruoge michwalo negi. Jod bura moko mane okwedo chik no nowuok e od bura gi ich wang'. Uasin Gishu County, Gladys Boss. Gladys Boss. Ugenya, David Ochieng. Ugenya, David Ochieng. Ugunja, James Wandai. Upio, James Wandai. Honorable members, the results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115,
Abstentions, nil. So the ayes have it. Order. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Jumani, chenro mar ng'ejo thumbewa. Tulipoanza shule na Ramogi TV ne otwa kod jangolo mong'ere kaka Uncle Konaya. Gimang'eny sani penjo ni Uncle Konaya osebedo kolal kae. Twak mabiro ni kowuok Ndhewa e kaunti ma Homa Bay. Profession mara na timo a lot of community health. Kikileo ma ukitudri gi Solomon Atito Kafaya, Teacher Beach, chakre sari okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni gigeto keto tenge maromo shillings milion 600 mar siro somb jopuonjre mbalariany kaka yorno mano ni jopuonjre mochando yudo somo madwarore. Kolose nyasi masidho kondo jopuonjre mbalariany ma Garissa. Jatend piny wacho ni gwengego ni kod thuolo timo nonro kod somo mamoko. Jatend migawo masomo Ezekiel Mashogu wacho ni gimedo siro jopuonjre ahinya kalore kod wach yudo omenda ma siro sombgi. Following the opening of the Higher Education Funding Portal on 18th of this month, 2024, I wish to encourage all eligible students who have been placed to various universities and our TVET institutions for the 2024-2025 academic year to take advantage of the opportunity to apply for loans and scholarships under the student-centered funding model. The university must produce necessary knowledge, impart vital training, and continuously update our national capacity to handle calamities efficiently and minimize their impact on livelihoods and on people and on the nation. Prevalent human health challenges and gaps in our agricultural and livestock value chains, and additionally, through the National Research Fund, we have supported Garissa University to lead in transforming the leather value chain, catalyzing productivity for numerous smallholder pastoralists across northern Kenya and in Kenya in general.
Kawadhi nyime nyakora mag jwang'en jong'ad bucha dek oito kobura mane sew kit somo manyasani mong'ere kaka CBC mane okawo kar kit somo machon mar 844. Sama ne gichiwo ng'eto kamano, giwacho ni giketo maine dwaro mar ratich nyithindo. Ka gilero ne witoko kit somo no biro kelo chochni e wi somo mapacho ka. Ng'ad buche go mano telne kod Hedwig Ong'udi, John Chigiti kaachiel kod Anthony Ndung'u medo ne witoko kit somo no biro rocho ratich nyithindo ka gilero ni twak matut ne obedo e kind sekta mar somo, tend kanise, jopiny kaachiel kod jokanyo kane pok ochiw ng'eto makamano ma giwacho ni ok oweyo oko pach jopiny kaka wachore. Provides as follows. A child's best interests are of paramount importance in every matter concerning the child. The petitioner has not proven his case to the required degree, and we so hold. The following orders shall issue. 1. The petition dated 16th of September 2021 is hereby dismissed. 2. The first respondent to initiate the process of amending Section 41 of the Basic Education Act to align the structure of education with the CBC within 120 days. The dismissal was based upon a finding made at the initial stage of the delivery of the judgment that there was no evidence to support the petition. Quite weird finding by the court, bearing in mind all the evidence that was before the court. I've told the court that we will not appeal. I will tell the Kenyan public that we will not appeal. Such struggles end up in this type of outcomes. We should not be wasting time fighting for the rights of Kenyans. I look forward to, it's called what, Generation Z or Z? Perhaps Generation Z can find a better solution to this problem. Kawadhi nyime piny owacho chano mar loro kembe mag jot joma nodar e thuchegi mag Kakuma kod Dadaab. Jagoro mong'ere migawo mar arita kwe Ambassador Julius Bitok oyango chako chenro mar nywako joma nodar e thuchegi kata refugees gi ma kar dak kod jo Kenya manya luora kembego. Chenro no chan mar konyo joma nodar thuchegi manie kembego ka piny owacho gin mar konyo gana mar 1,900 kod anyuola moluoro kuonde jotgo. Chenro no ibiro time okenge adek kochakore higa ni nyaka higa ma 2035. Chenro yango ni piny owacho malo kod mag counties chano tiyo kanyakla e tayo chenro ni madhi tiyo kod omenda maromo shillings bilion 124. In an effort to manage refugees in a better way, the government of Kenya has come up with a new policy called Shirika Plan. Shirika Plan is a plan to transform camps into integrated settlements. And the government is committed to ensuring that Shirika Plan is in place to be able to give an opportunity to refugees to mend their lives again. The Shirika Plan is a comprehensive document covering more than 15 years. But we are saying we are now focusing on phase 1, which is transition, for the next 4 years. The estimated budget for the transition period is $943 million for phase 1 of Shirika Plan. I think in Turkana County we now welcome the Shirika Plan because it will entail how both the host community and the refugees will benefit from even the $943 million we are talking about. Doho Moma Bay ne obago chenro mar miyo jopiny e kaunti no puonje wi chenro mag doho kod weche motenore kode kaka yor miyo jopiny bedo ng'eyo matut e chenro mopogore opogore ma bende gitayo kod yore mag nyalo luwo ka gin gi buche e doho. E kinde nyasi no bende obagi chiro Moma Bay, jang'ad buche e doho mamalo Moma Bay Justice Waweru Kiari okone jopiny mondo obed motang' gi achudhe moko makwayo gi asoya ka giwuondore ni ginyalo konyo gi tieko buche ma gin go. Nitie achudhe moko mawuondore ni gin gi tudruok gi jong'ad buche kendo ginyalo konyogi mondo tiek buche ma kamago. Jopiny ogo lipot ka obila ne wechego. We found a woman taking advantage of her. Monica Adisi Pesa. We don't ask for asoya. If anybody tells you the courts are asking for asoya, report it to the DCI for investigations. If you fear going to the DCI, come to us. Because
we do not ask for bribery before we serve you. What you pay us at the end of the month is sufficient. There are cases that can be solved at home, minor cases. And that is why we've talked of alternative dispute resolutions. More needs to be done, especially in the following areas. One, the completion of the new law courts will provide adequate physical space for dispensing justice. Two, we seek that there should be a court in at least every sub-county. We are especially requesting that a court be established in Rangwe and a consideration for a further court in Greater Rachuonyo area. Wang'ado tong' owuok mabeyo donjo Migori, migawo mar Apaya County ma Migori kotenore kod duol ma ochung'ne bedo makare Apaya NTSA dhi nyime kod puonjo joriemb nyamburko kod apiko yore makare matiyo kod apaya kaka yo mar duoko piny masichego. Jojuma nigi ler. Maloyo ji gana 4 e piny Kenya higa ka higa wito ngimagi e masitigo mag apaya. Jogo ma wito ngimagi moko kuomgi wuok e kaunti ma Migori. Kwan mathoth mag masiti mag apaya osebedo katimore apan mawuok Rongo nyaka Isebania e kaunti ma Migori. Recording fatalities of 4,000 nationally every year, and this is a very worrying trend, and it is high time that all of us we pull together and share our ideas and listen to what we are saying in terms of creating awareness so that we are all of us safe. Oningo wangini safety mar driver ni kare. Safety orusalama mar ng'amoting'o bende ni kare. Joma wuotho pedestrians bende safety ni kare. E okang' mar duoko piny masichego mag apaya e kaunti ni ma Migori, migawo mar apaya e kaunti ma Migori kawo tende kod bad migawono mar piny owacho ma ochung' ne yorego mag wuoth. The National Transport and Safety Authority NTSA ochako chenro mar puonjo ji matiyo kod apeyni yore makare mar tiyo kod apeyni e kaunti ma Migori kaka yo mar duoko piny masichego mag apaya. Onge gi reflectors ki kata boots kor mag gik ma dhi temo mondo wane ni ka un e ndara to un gi gik ma protect you, un gi gik ma kata ka ne uyudo masira moro matin to wiyi ok tore. Sana ama hii wakati ambazo zimeshapita tunapata kwamba tumepoteza watu wengi zaidi, na leo tumepata walimu wakuu ambao wamekuja kutufundisha jinsi ambavyo tunaweza kuwa na jinsi ya utaratibu vile tunaweza kuendesha. Apisa mawuok e bad migawono ma ochwelego mag wuoth, The National Transport and Safety Authority e bade ma South Nyanza Adenado wacho ni atamalo 80 mag masiche mag apaya ikelo kod oganda matiyo kod apaya. As more of these forums we do, the better for us, and we will increase the level of awareness of our road users. And we want to urge the general public and all those who are present today to ensure that we take the message of road safety home. And to begin with us, NTSA, we are saying that road safety is a shared responsibility. Aden mane wegego magawendo kamoriko negi chiwo puonj ne jogo matiyo kod apaya ma oting'o joriemb nyamburko wacho ni gitimo pedha ne joriemb nyamburko matiyo kod lesen mag riembo mabandia. We are giving a warning to those members of the public who are purporting to manufacture or having maybe forged documents, and the relevant agencies, especially the DCI, will take it up, and every case that is reported will take its course in terms of being brought to book in terms of accountability. Joma onge kode ma genuine mok nyal bedo kode kaka county government onge gima mono wakonyogi kwa wuoyo gi leadership gi, kwa wuoyo gi municipality, mwaneno ni to awendo gin joma rom nade. Jatend migawo no mar apaya e kaunti ma Migori John Oringo ne okon jogo matiyo kod apaya ne oriti chike mag apaya. Safety mar mitoka kata piko miriembo be en gi license, be en gi insurance, be en gi brakes, be en gi lights, gik makamago nyaka bedi. Chenro ni mar puonjo jogo matiyo kod apaya e yore makare mar tiyo kod apaya idhi time sub counties duto e kaunti ma Migori ka jogo matiyo kod apaya okwa mondo riti chike mag apaya. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibeti at least 3 games, at least moja ikuini ya Euros. Halafu, cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kocha Kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare Ramogi TV biro kanyakla kachi yalko na Ramogi Radio kama bende Stimariwa Record P Yawanya wauntie kikubedo mabori ya Ramogi Nkech kai ekumi yudo mamit kabisa Ramogi Night Disco maintain your position. Idi udakanyoke ka fire goody. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Machiegni weche mag tuke. Patrick Mburu Ng'ang'a Ngai Njoroge kod TS Chana ne oduoko duto points 113 ka gibedo joloch kamoro achiel e tielo mar 11 mag tuk golf mag KCB ma Afrika ma Ugwe. Mano bagi alap masigono odiechieng' manyoro. Kwethni biro riwore kod timbe mawuok Nairobi, Mombasa, Kakamega, Nandi, Nyeri, Uasin Gishu, Kericho, Nakuru, Kiambu kod Burundi ma oseng'ado tiko mar biro pime finals e dwe mar 12 tarik 6 higani mar tukego mag KCB East Africa Golf Tour. Kocha matimba go Komarik Giokng'ene 20 yango jotugo mabiro ting'o bendera mar Kenya tuke mag piny mangima mano chipu e kind tarik 2 dwe manyien nyaka tarik 17 e piny Scotland boma ma Edinburgh. Kocha Simon Jawichre oyango kweth ma jotugo 28 jotugo biro wuok e pacho kae tarik 27 ne tuke go. We have 28 traveling players and 5 non-traveling. Number 1, Oluoch Darrell Roy from Cabras. Number 2, Ogutu Wycliffe Otieno from Daystar University. Omolo Andikol from KCB. Andikol is actually here with us, one of our leadership group. This group got us to this point, and we believe this is the same group that will take us further. We promise we'll give our best, and we actually believe we'll post better results than ever before by an under-20 team at this stage of the JWRT. We are preparing to go to Scotland. The coaches have done everything, so it's upon us.
So we're going to present you fully. So for the fans, cheer us, and we're coming with good results. Kaudhi nyime jatend migao matuke Babu na Mwambo singone Uganda jo Kenya ni jong'wech mabiro tingo bendera magi tuke mag Olympics. Osetimo kendo dhi nyime gitimo ikruok makare. Kano lose kinde dialo kendo chuo mich ne joloch manolo e piem mar iyango kendo ndiso lewni ma jong'wech biro rwako e kinde tuke gara piem mag Olympics. Oyango ni piny owacho keto maino e weche mag siro ikruok ma jotugo kokadho kuom chenro mar Talanta Helo. Yango ni gibiro tiyo kanyakla kod migao malimbe mar uso piny Kenya makare e kinde piem go. So we are working all together to make sure, as these athletes don this uniform, it is the pride of each and every one of us as a nation. And we appreciate your gift of talent that you have shown to us. His Excellency the President will also be doing a special ceremony to release these products formally and to send them into commercial production. Kenya is in a good space as we move to Paris for these Olympics. I can confirm that we have prepared well. I can confirm that as government, we have provided the support needed. I believe we have offered support like never seen before for any team Kenya. Ya koromo giro kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko weche manyien moikune chenro mago mag ang'ichwelo ka achiel kod mano mar oimore maga mesa makao weche manyien obedo kod thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ocheng Manuel, jaloko mara en Belinda Adhiambo, ubed gi otieno mokwe.